Ne weche ma tenre kod gwenge ma Homa Bay ni josiasa ma ibiro juki kod tero jonjore romo mag siasa e kaunti ma Homa Bay kod counties mamoko biro rado kod mirima ma sirikal. Ma en siemo gol kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen e kinde mane oromo kod jokanyo kaachiel kod jopiny e weche mag arita kwe ma dho Swahili dendo ni jukwaa la usalama e kaunti ma Homa Bay. Walter Nyambaga nigi ler mathoth ewi wachni. Sirikal badelaj. Siasa machano chwalo jonjore koda kambraki marakore kod jirombe mag siasa e kendo rocho machwewe kod inyruok e kaunti ma Homa Bay sani koro ibiro de kong'ino. Ma bang' jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen e golo siem mager ni plais mar sirikal dingwamo jonjorego. There is a great understanding among leadership in this area that it is important to have a peaceful environment for campaigning and political competition that is issue-based and that can respect the rights of all the other citizens. We are glad that the security team, where they have found gang members who are carrying machetes and clubs and other crude weapons, that they have been dealt with decisively, and the courts have, the DPP has taken the step to charge them in a court of law. Some have been convicted, some their cases are ongoing. Mawache kinema Beatrice Masiaguko maena chich maitudo kod monjo jafambo Abilo Nyango ne ochwale do kitude kod ketho mag monjo jafambo no kendo e thuolo kod rambun. Murkomen opoyo gavana ma Homa Bay kuom kawo okang' mar chungo e tich apisa no. And it was a very unfortunate situation that some of government officials have been implicated at the county level. We appreciate the fact that the governor has taken administrative action. The other enforcement-related actions are ongoing. And as I said earlier, this kind of cooperation is really welcomed when the leaders are recognizing that gangs and goons are not useful for our security and for our development and also for our politics. Murkomen okonia sama koro yiero madundo chopo kuonde kaka Kasipul, Ugunja, to kod kuonde mamoko. Jore mag wang' teko nyaka koro thiny oko kamineme e kendo rang motegno. Jatelo bende ogolo siem ne achudhe maluchore kod mwandu ma ok opuodhi kendo donjo go e thurka koluwo nam lolwe. On the question of beach, we continue having many challenges, by the way. The BMUs are really helping us. The beach management units are helping us in security operation and manning the lake and so forth. But we also have challenges because those are the areas where contrabands are being brought in, and including drugs. And therefore, what is called harassment sometimes is when the Coast Guards take very stern action. Romani obagi mageto lwasi magarita kwe moyangore kaka jukwaa la usalama e Homa Bay. Murkomen okonia pedho morido reksa ni koro mederidi ne yedhe mamero ji e kendo chiwo siem ne mine machwakwa ndiyo e bwaura kendo uso ne ji mer manyalo kelo hinyruok ne ngima dhano. I think that by and large, not just in Homa Bay but across the country, the Kenyan population is extremely supportive of these serious regulations, step towards regulating illicit alcohol and drugs. People are suffering. Families are losing their loved ones. Young people we are getting wasted at a very prime age. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Board mochung' ne yiero e duond bura mar ODM koro biro bago welo mar jogo